Kampen mar jiwo lwenje kedo gi akwede mag kit chwech, lwenje mag udi kod kit chwech imedo chwal nyaka e kor gwenge ma Kaluo. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama Jojuma lerono chal mar wach to ahinya e weche ma osebedo ka mulo ngima nyithindo manyiri ma itero nyange e tok chik. George Juma inyalo winja to nyiso ni gi sani chenro chalo nade to puonj ma onego bene chwalo ne oganda ka ikedo gi weche mag tero nyithindo manyange chalo nade e kaunti ma Migori. Erokamano winji makare kaunti ma Migori wachiwo makare ka bende kinyalo ng'iyo toka kanyo wantie kod nyasi ma bende dhi nyime mar yango odiochiengo ma 16 mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Ka bende moko kuom gima wageno ni koro dhi twak ahinya en kedo kod wechego mag nyango. Ma bende nyaka sani koro chagwego mag kuya. Bende lipot yango ni nitiere kwan nyiri mathoth. Ma bende nyaka sani koro osetimnegi nyengo. Lipot mar obila bende yango ni nitie kata janyuol ma bende koro osemaki kendo kes mag dhi e doho ka otende kod wechego mag nyango mathindo manyiri. Sama wuoni nitie kod moko kuom jokanyo bende koro chopo e nyasini moda twagoro to nyaka sama wuoni ka otende kod wechego mag nyango okang' mane mwaketo mar kedo kod ma to bende kotende kod wechego mag nek ahinya mag joma mine mosebedo kadhi nyime pacho kae gin ang'o ma gitimo tang'o maduong' ma giketo kaka riwruoge mar geng'o midhiero machal koda magi e kind oganda mwantiere. Adwaro kwadhi mapiyo piyo achak kodi mapiyo piyo. King'iyo kacha mokwongo en odiochieng' ma bende koro wakawo kinde mag kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya ket maine weche mag nek mag joma mine. In kaka ng'ama osebedo katiye e board ma bende ng'iyo kaka yore mag kedo kod weche mag nyange weche mag lwenje mag kit chwech dhi megwego mag awendo. Un kaka un ang'o mutimo nek gi dhi kinde ka kinde ang'o mutimo kaka board mar duoko cases gi piny? Okay, kaka board mar awendo wan gi chenro mochaka awendo ni CAB Community Advisory Board makedo gi weche mag midhierni mayudo ji e udi kata kit lwenje mayudo nyaka nyithindo. Watemo bende ni mondo nyithindo manyiri kik yud iye mag OU. Koro kaka board ni wa ensure ni kapo nono ni wa identify a community moro ni nigi any challenge. Koro kapo nono ni nigi challenge kata wach ni rape cases obede e this community. One kaka CAB members wadhi to wago dak kacha, wabedo gi dialogue, wapuonjore gi jogweng', ginyiso wa ang'o momiyo gini timore e gweng'gi. To kapo nono ni gifwenyo ni rape case ni biro kachiel ni samoro nitiere dag math kong'o moro nitiere kacha. Koro kaka gin community nikech wan bende watiyo kar kacha cha gi polise gi nyaka gi chife. Koro wawene community mondo gimiwa yo ma ginyalo tieko godo gima midhiero mantiere e gweng'gi kacha. Koro nikech kaluwore gi mago iboyudo ni ka cases ailago nitie to giboyudo ka dag kong'o mane nitiere cha ibro do away with. Idhi gole nikech omiyo ji chandruok, omiyo nyaka nyithindo manyiri yudo iye mag OU moko winjore. Nyithindo be ng'eny gi ibro yudo ni moko we school. Koro kapo nono wafwenyo ni chandruogno nitiere kanyo to watimre nade kama chandruok nitiere ne mwadhiye. Kopogre kod bede CAB iwacho ni in bende nyamrerwa isebedo kiwuotho e kor gwenge kachacha iwacho ni lwenye kinde jomo kendore osebedo ka ng'eny ok ang'e ni mato ang'o makelo gi to un kaka community help promoters ang'o mutiyo mar duoko magi piny mondo waked kod lwenje mag kit chwech? Kaka community health promoter e logi mondo lwenje mag kit chwech gi kik bede udi sama wadhi e ot cha wabro identify gima ni shida mantiere e odni. Ka wayudo ni shida moro nitiere e odni samoro iboyudo ka miyo gi ng'ama dichuo samoro gi gwandre ng'eny ibro yudo kata ni dichuo ni samoro math kong'o ema kelo gigi te. Samoro ibro yudo ni midhiero mantiere ni en ni ng'ama miyo ok oyud kaka dichuo miye support malong'o. Koro watemo encourage ni kata kapo nono ni yuto tin tembo oyud gimoro matin monyalo bedo ni otimo mondo kik mi ang'owa kel chwanyruok. Koro embo kelo koni to dichuo baba be kelo koni to giyudo konyruok. To kapo nono ni en yor math kong'o itimone jogi counseling mondo at least gi reduce math kong'o odog piny. To ka gin cases motamowa kaka nyamrerwa we mostly majorly we refer for guiding and counseling. Kawei yore mag manyo ratiro osiro samoro neg ng'ato miyo tong' ok ang'e ni yudo ratiro chalo nade nikech samoro nek mag minegi ochakore ot dhano gore oling' ni adwa rito dak mara chopo kama koro inege okang' mar manyo ratiro kata kowuok kuom obila kata doho chalo nade be un gi yot mar yudo ratiro ne jogi?
Ok en yot mar yudo ratiro ne jogi nikech yudo ka gigi kosetimore kama ka ng'ani osemaki idhi gole iweye oduogo oko. Samoro nitiere kaka ji menore diere ka mido ka cases gi ok chop kama owinjore. Ini samoro kaka nyamrerwa inyalo case nyalo bedo reported ni ne wagwandore yo makchalo kama. To mondi chop gi case ni chop go ka police kata mondi chop go chief kata iri jaduong' gweng' ibido ka ibagi gi case ni diere ka koridok mondi fat case ni malongo oko dhi mbele to kapo no chopo mbele tidhi kethe gi kore. Koro ok wayud yot wakwayo sirikal mondo omiwa ting' mayot makapo nono ni case ochopo kamo chope kata ochope doho oningo bed ni tere malu kode chik kaka owinjore. Asante wakona koro bima chegni kuja karibu tutaongea nawe kwa Kiswahili najua uelewi Kijaluo. Ukiangalia utaanza na jina utuambie unafanyia shirika gani na labda tuambie umekuwa hapo kipaumbele kwa mambo ya kupigana mambo ya ukeketaji wa wasichana katika eneo la Kuria. Kwa sasa tunasikia kwamba wasichana wanakeketwa huko sana. Hali imekuwa vipi na nini mnafanya kama shirika kupambana na kisa hiki? Asante sana. Kwa majina naitwa Jen Boke Mwita, nafanya na shirika la Universal Relief Foundation and also in partnership na shirika la Faraja Women Initiative. Ukeketaji Kuria ukweli saa hizi umefanyika kwa hali ambao hata tukutarajia. Ni tumegundua kwamba hata pamoja na kwamba kuna campaigns nyingi tumefanya kama mashirika ambao sio ya kiserikali pamoja na serikali, maana tuko na FGM board ambayo imesupport programs, tuko na other development partners ambao wamesupport hiyo program ya FGM to eradicate FGM in Kuria, lakini tumegundua kwamba saa hii wakati huu imefanywa kwa hali ambao imevunja moyo mashirika yote ambao sio ya kiserikali. Watu wamekufa moyo kwamba mashirika yamekufa moyo kwa sababu tunatumia a lot of resources. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya kusimamisha ukeketaji wa watoto wasichana upande wa Kuria. Kupitia hapo miaka ambayo imepita tumekuwa tukirescue watoto wasichana, tunawaweka katika rescue centers. Katika rescue centers we use a lot of resources. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya hizo rescue centers. Na wakitoka hapo bado wa Kuria wanaendelea tu kuendelea na mila na tamaduni zao wakisema kwamba mila imeruhusiwa katika constitution ya Kenya kwamba watu waadimishe na wale wanaoendelea kuadimisha mila zao waendelee. Kwa hivyo sasa katika Kuria hiyo imekuwa changamoto kubwa na saa hizi tunachokiona saa hizi sio kawaida. Mpaka imefika tumeangalia kwamba ni ngumu sana changamoto hii ambayo imetokea Kuria ambayo haijawahi tokea. Maana saa hizi hata kuna walinzi vijana wanaenda katika sehemu hiyo, watoto wasichana wanatairishwa wakiwa wako guarded na weapons ambao it is very risky. Asante sana. Podo bro mero dhi nyime kod twak mar ang'e ni kinde koro chuo. Kama iwinjo ka gimote mojo kanyo maduong' en ni weche go mag nyangi mag nyiri. Sani dhi nyime go mag Kuria. Kendo dhi nyime okang' mamalo kipo kata kod kinde mokalo. Ka bende podo bro mero bedo kod twak kod moko joma bende osebedo okang' manyien mar kedo kod weche go mag nyango. To ahinya mag weche go mag nyiri go mag Erokamano George Juma, en erokamano maduong' ahinya. Aneno ka koro tindi ng'e Kiswahili. Apuonji maber nyakura Mogajwang' Kiswahili mawacho kae pile ka pile ni neno ka koro puonjo ji nyaka George Juma koro seng'e ka wuok e county ma Migori ka odhi